Koro lipodwa mokwongo oseikore ka riwruok mar Azimio la Umoja koro lando ni biro chako ng'anyo maggi kendo kata doko ni lalruok e kindgi gi piny owacho to pod dhi nyime. Jatend Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga ema olando mano e kinde mane obedo gi romo mar lalruok gi kweth riwruoge makedo ne ratiro mag oganda. E romono bende Azimio omako chung' ni ne giyombo e yiero mokalo kendo jolony mag mbui otemo lieko lipot manyiso ni dibed ni kuo ne obedo e yierono. Walter Nyambaga miyowa ler mar wachno. E od romo mar Ufungamano House Bure Nairobi, e kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kawo seche auchiel mar lalruok gi kweth mar riwruok makedo ne ratiro mag oganda kod jokanyo mag sekta mamoko. Jodito mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance kotelne kod ogai margi Raila Amolo Odinga, Martha Karua, Kalonzo Musyoka kod gavana machon ma Murang'a Mwangi Wa Iria e kind jodito mamoko. Ka Odinga puodho mise mag twak kendo okawo thuolo mar yango ni ng'anyo mag Azimio la Umoja biro dhiyo nyime kinde ma twak margi kod piny owacho bende dhiyo nyime. Mazungumzo ziendelee, lakini mimi nakubaliana na pendekezo ambayo imetoka hapa siku ya leo, ati mazungumzo yaendelee, mazungumzo yaendelee na maandamano sambamba. Lakini saba ni lazima itafunguliwa. Kama hautafungua, Wakenya watafungua kwa nguvu zao. How do you prefix dialogue with a denial in the first place? Denial that this is it, we are not on it, we are not on it, and we can only discuss IEBC reconstitution. Raila kod Lange wacho ni yie bedo e twak kod sirkal ok onyiso ni gin kod nyawo. Nobody should mistake this as a sign of weakness. We have embraced these talks before, but there must be talks which are going to be held with equal respect, mutual respect, and also with the time in line with the law. That legitimacy is not Raila's to give Ruto. That legitimacy can only be given the day the server is opened. Upwards of 8 million Kenyans who are registered voters did not vote. So the question is, how can Parliament pretend to be representing those people and yet we do not know to which political formation they belong? Azimio wacho ni loro nengo chiemo ok en gino mowinjore goye mbaka kata matin ka gitielo ni en ratiro mochuno. The cost of living must be attended to immediately. And I know the other side keeps on saying they have given fertilizer to farmers. Would just like to tell them that Kenyans don't eat fertilizer. They plant with it. Ni mimi peke yake ambaye alizunguka town ya Nairobi na pakiti ya unga. Nilizunguka nikijaribu kumwambia jitokezeni tupambane na hii mambo. Young people, persons with disability, the youth, women, children, to find food to eat. E lalruok ma kamano, Azimio la Umoja One Kenya Alliance ne odhi nyime gi siro wach mar ni ne giloyo yiero mokalo e kendo ka gigolo ripot moro mowuok kuom jolony mag mbui manyiso ni kuo mar ombulu ne otimore yiero mokalo. So that gave me a vote difference of 2.174 million votes. Wameiba kura, wamekuja kuiba chama ya Jubilee. Wamemaliza hiyo, wamekuja kuiba kodoo. Bang' bedo kod lalruok moingo seche auchiel, ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga oluwo ni pod gibiro dokie ng'anyo e kinde ma twak pod dhi nyime kind Kenya Kwanza kanyakla kod Azimio. Twak maket kod mani oluwo ni ng'anyo biro dhi nyime mana tok tieko nyasi mag Ramadhan. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Fungamano House, boma wa Nairobi. Erokamano Walter Nyambaga kuom